wang liech koso wang jowi Cleophas kamano wang jowi mara kamano chakre 2016 nyaka sani ata malo mar nyithindo mose wuok e primary kadhi e secondary ni malo oseidho. Jolony wacho ni ata malo no osedhi malo gi kwan ata malo 8%. Samoro nyalo bedo no oseyombo kanyo nyaka sama koro wawuoye ni endi. En gima osetimore maber. To pek mose biro godo en ni nyithindo dhi e skunde mag sekondar manoger igni machon ka. Ndalo mane gerogi, jogwenge mane gerogi niluongo gi ni community schools. Jogweng gerogi, sirkal kao to kelo gik moko matin, ndiko jopuonj to gik moko dhi kamano. Nyaka namba ni ne chak dhi malo. Sirkal osetimo mathin kuom gero facilities manyalo konyo nyithindo gi. Ang'o mano kelo? Mano miyo skunde gieki through boards mag gi jotendgi head teachers ging'iyo ni tang'o mwanyalo timo mondo wa accommodate nyithindo mwaseyudogi. Gikao dining hall giloko class